Mgajuanga wageno ni rio makare ka entarika par koda uchiel dueno marapar gigana rio pario koda rio sadek marotieno chendro eno Oimore. Idia e gombo kondo Saudi oge chien matin kata kamano parni wasepogo dwe ni gi diere ka uno antarika paga uchiel iso dwe koro wane bat dwe mar ariyo jok mabende koro gokwano mar ng'iyo ni to Sara donjo karang'o osechako jok mabende nyo wacho ni wadani mondo watim gimoko kapok dwe mar 10 rumo un bende ng'ini udong gi ndalo matin dwe mar 10. Otieno makawonya kora Mgajuang waikoni weche manyien chendro ni mar Oimore koreo koda limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Kericho. Limbe na moko e kaunti no bati nyaka no cham muma. Parni ma en limbe mar lemo mabende owacho weche madito kotenore gi lokruok mar gidwa ni mondo gitime sekta mar weche mag arita kwe. Bende nyakora Mgajuang kumachielo obila honde ya chich michich goni no nego jarit mar mama Aida Odinga. Ma en achiel kuom gino ma oganda osebedo kaluwo chakre ne timre tich abich mokalo ni to diponi no nyalo ringo ma olal kata kamano kawuono e gwenge ma Eldoret obila mag kwach kich ondhi nyakwa Ramogi magi to kod mamoko wan kod weche manyien mag Oimore mokwongo weche ma wamiyo pek. Gikone obila omaka chich ma itudo gi nek mar Barack Odur ma en jarit Aida Odinga. Mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua wa Kenya kiholela. Kidieny moyiedhi obila mago kwach kich matimo nonro makende koro wuo oko kaluwore gi chik ma jatend piny Kenya William Ruto. Jotenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance okawo yweyo kowuok e pacho ka kendo odhi e piny India ne chenro mage kod mag tudruok e wi dongruok mar Afrika. Machiegni nyakora Mgajuang e chenro ni bethuolo matudri koda wantiere e mbui RAMOGITV mano kanyo Facebook inyalo weche gi achiel kachiel bende nyalo tudi kodwa ela marote machuoke na rio adek auchiel na onone nyiswa pachi kotenre kod weche gi machiegni nyinga Lydia Ukeyo. Nyinga en George Bati nyakora mogi kuom thuolo ni duto jalo ko mar iluongo ni Elizabeth Otieno ber kodwa chako bok nyaka giko mag weche manyien kawang'iyo mago motenre koda ma otimore gwenge mopogore wachak kod wach mar meko mar achich wi wach mar nek mar jarita Aida Odinga. Kora mogi giko ne obila omaka chich ma itudo gi nek mar Barack Odur man jarit mar mama Aida Odinga. Collins Okundo omake gi obila mago kwach kicha ma Eldoret kendo obila ondhi koda kabunde mayangore ni nyocha ne otiyo godo e nego jarit no bang' gwandruok wuok e kindgi. Jafwambo James Okoth miyowa ler mar wachno. En apedha ma obila osebedo katimo nyaka masira mar nek nyocha timre tich abich gotieno. Collins Okundi ma ene achich maduong' e wi nek mar Corporal Barack Odur osebedo ka pasore ne obila kendo ka en kod bunde ma iyango ni nyocha otiyogo e nek mar Barack ma en jarit mar mama Aida Odinga. Obila ma osebedo kamenyo ndach Collins gikone oyango ni gisendhiye. Obila oyango meko mar Collins kokalo e barua ma ochwal ni ute fwambo manyiso ni achijno ne omaki Eldoret gi obila manyinge Corporal Paul Manga. Obila no lero ni ne ojuko Collins kendo ma omae bunde ma ichich nie mar mosenindo Barack Odur manyocha otiyo e chiele. Bunde no mar $1 mar kido mar Jericho pistol ne ojuke go kanyakla kod risasi maromo 7. Report manyo chiu motelo gi jatend obila manyanza Karanja Mwiruri ne olieko ni ne giseluwo ndacha chijno bang' nek makochno manyocha otimore machiegni gi kar dak ma Victoria Gardens mani Kisumu. Barack Odur ma osebedo kachiwo arita ne Aida Odinga nyocha otho kanyo bang' risasi manyocha ochwade wiye kod tiende. Jago machielo manyocha oriko gingo bende nyocha oyudo hinyruok. She took the risk. Mama Aida Odinga ma oloso ewi wachno okwayo rowere mondo owere gi mirima manyalo mana kelo masira kod achiedh nadi. Aida okwayo kwe ne anyuola mar mosenindo Barack Odur. Miluongo no Barack Onyango Odur. Obo ai gweng' kar kae. To nyoromo gi masira mjo ng'ato nyogoe gi bunde bonigi. To gima daher wacho ni jok matindo weuru mirima. Waswahili wacho ni hasira ok dibedi ni min gi mirima hinya maka ng'ato kosoni ni kata ng'ato muoso girlfriend ni
tinego. Watimo mos ni family mare. James Okoth, Ramogi TV, Kisumu. Bati winjo wach monyis rawere. Moso ng'ato koromo yimondi negwad. Gima duong' bende Lydia mama Aida Odingo wacho ni kaka oganda kata kaka ojende kata rowere wawere uru gi mirima. Waoro mos makende ne anyuola mag Barak. Lydia, laindi mar simu bende tiyo? Nitie ng'ato nonyisa okinyi nitie mpesa morito to kolware simbe kata kamano mara to donjo bati temo gocho na kanyo dhi donjo. Kata bende mara tiyo. Chakre odiochieng' ma kawuono pok aneno ng'ikruok moro amora e line mara mar simu. Nyaka Ramogi penjo maro ni to in bende laindi tiyo? Oganda ma kwan gi poko ng'enya Ramogi jwang'o yangore no chiew gi buok mokalo bang' fwenyo ni lainde gi mag simu nok ti kalore kod chenro mag ndiko lainde go manyien mane piny owacho lando. Kembe mag tudruok e yor ong'we yamo Safaricom kod Airtel ne omiyo jogo matiyo kod lainde gi nyaka tarik 15 mar dwe mar 10 ma en odiochieng' mar ngeso mondo mi gine ni gindiko lainde gi go e yo makare. Tumana kaka Edwin Okoth lerono, loro mag lainde go ne okodeo nyaka moko kuom jotelo mapachoka mana ochiwo moko lwenye mbui kod Safaricom kuom loro lai magi mago mag tudruok. Chakore odiochieng' ma kawuono kapok ogochni pok iyudo ote machuok, pok igocho ne ng'ato kendo onge omenda ma osedonje simbi e yor ong'we yamo. Nyalo bet ni achiel kuom oganda ma kwan gi pok oyangi ma lainde gi ne olor chakore otieno ma piny rugo Jumapil. E kind oganda matiyo kod line mar Safaricom, jok ma pok ne ondiko lainde gi e yo makare kaka ne chik dwaro ne odong' mana gi ote machuok kata SMS mogik. Ote manyiso gi mondo gichop e duka mar Safaricom mondo gindikre ka oyawne gi lainde go. Okang' mar loro lainde ma moko kuom johala osetiyogo kuom thuolo malach ne okelo lal ka koro moko kuomgi kwayo mondo med gi thuolo mar ndiko lainde go. Kwangu nafanyanga nayo business huku kwa salon kama customer zangu zote wanajua tu hiyo line moja ya Safaricom na sasa sijui venye tutakuwa tunawasiliana nao. Nilikuwa busy alafu saa sikuwa naona kama inaweza fungwa, yani naweza taka waongezewe juu hiyo line kufungwa alafu tufungulishe zingine itakuwa ni issue kubwa sana. Juu saa customer kabla wa adapt ile line nyingine mpya yenye tutapata itakuwa ni issue. En loro mane okodeo nying kama chiel kuom jok mane ogolo ywak e yor mbui gin kaka okil Ambe Nasir Abdullahi mane wacho ni Safaricom ne owang'o yie kuom loro lainde ma osetiyo godo kuom higni moingo 20. Nyawadgi ma okil Charles Kanjama bende ne oywak owacho ni koro chano chwalo ng'ur mare nyim doho kendo biro dwaro mondo Safaricom ochul ng'ato ka ng'ato ma lainde olor $50 e odiochieng' ka odiochieng' ma olor negi lainde go. Okil Abdullahi kata kamano ne oduogo wacho ni lainde ne oyaw. Okang' makoro kelo paro ni nyalo bed ni Safaricom ne ochako deo wenge jomoko man kod uma ka jopiny mamoko to pod biro chuno mondo ndik lainde gi manyien eka oyawnegi. Oganda mane ochako chon kata kamano to ne otony kendo lainde gi ne okolor. Jateng'o gimidhi e dakika mogiko kana dhi ka Safaricom dakika mogik ayudo ka Safaricom opong'. Koro bochuona ba bed piny ba nyiewo bundles ba update kenda na wuon. Nowach ka Safaricom nayudo kopong' ma ok anyal rito. Omiyo laenda okolore omiyo tiyo nyaka sani. Bada nyono chuna makao odiochienga ketho odiochienga manyola dhi nyaka e duka mar Safaricom shop kating'o kitambulisho na mara kana chopo kar kanyo to nogikwaya numbers maga mantiere active mang'isogi magi confirm gi kitambulisho mara ma ging'isa ntiere kumano process kumano wena assign abene nakao thuolo ma sign kana setieko to naneno ka message oduogona ni lainda ni active ni sawa. Safaricom, Airtel kata Telcom Kenya ne pok ogolo milome moro amora ewi loro mag lainde go mane otim bang' bad migawo matayo weche mag tudruok Communication Authority kata CA ne ogolo chik ni kembe duto mag tudruok nyaka ne ni jokanyo megi ondikore yo makare. Jogo ma olor lainde gi koro ok bi nyalo oro ote machuok, ok gibi nyalo goyo simu kata tiyo kod yore mag oro kata yudo pesa mabiro e yor ong'we yamo. Nyaka ndik lainde go ka gitiyo kod kipande gi. E higa mar 2013, Safaricom kende ne oloro lainde mag simu 2.5 e chenro machalo kod matimore sani kane itudo moko kuom lainde mag simu matiyo kod yore mag eto oganda kendo mayo gi pesa.
Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi erokamano nyako medo keto Ramogi TV wageno ni laindi tiyo kendo kaponi nitiere ng'at moro amora mane nyalo dwaro konyruok kuomi to yudi e yo maonge ng'ikruok moro amora. Wadhi nyime. Bad migawo mar obila mag okwach kich owuoyo oko kidieny ma oyiedhi kata makende mane ochuogi ne timo nonro ma iluongo ni Special Service Unit. Jatend piny Kenya William Ruto ni oyango ni en owuon ema ogolo chik mondo mi wuo oko bad obila no. Ndalo achiel kende bang' jatend piny William Ruto yango Amin Ibrahim Mohamed kaka jatend obila mag okwach kich kendo kawo kar George Kinoti. Bad migawo mar obila owuoyo kidieny moyiedhi mar obila mag DCI ma idendo ni Special Service Unit e yo machuok SSU. Ka oloso e kaunti ma Kericho e kinde alam mar goyo erokamano. Jatend piny William Ruto yango ni en ema nochiwo chik mar wuoyo kidieny mar obila no ka nitiere chich e wi timbegi. Mambo ya usalama ikaharibika. Polisi wakabadilika wakawa ni watu wa kuwaua wa Kenya badala ya kuwalinda. Tumevunja, mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua wa Kenya kiholela. Ruto wacho ni gin kod chenro mong'ith mar timo lokruok ahinya ne bad migawo mar arita kwe ma pachoka. Kowacho ni obila nyaka chiw arita ne jo Kenya kendo golo ne piny wichkuot mar joma inego kendo ringregi kwanyo yaore kod bunge. Ka ochiwo ranyisi kuom ringre ji ma osebed ka iyudo e aora Yala. Mambo ya usalama ilikuwa imezoroteka. Watu wanapatikana kule kwa sijui River Yala, sijui watu wanapatikana huko wameuliwa kiholela. We have also a plan on how to secure this country so that we avoid the shame of Kenyans killed through extrajudicial killings and put in Yala River and other rivers. We are going to secure this country going into the future. Kidieny no manochuoge higa mar 1999, motelo nochung' ne ng'weyo kendo geng'o timbe mag maundu ka kinde no ne ging'ere kaka Special Crime Prevention Unit kane oduogo migi nying manyien kendo lok ting' margi higa mar 2019. Ne ochuoge kaluwore kod maundu magalagala mane medore e piny Kenya kendo apisa mane tiyo kanyo ne omi tiegruok moyiedhi. Kata obedo ni ne gitayo chenro maggi kowuok e log tich mar obila mag DCI kaluwore kod lony margi orgi kuonde ma maundu timore. Inspekta maduong' ma kojolo mar obila Nur Gabo olando ni tij kidieny mar obila no orumo kendo omigi chik mondo gidoge log tich mar obila mag okwach kich DCI. Kaluwore kod dongruok mar ochumi mar piny Kenya kod maundu magalagala mane medore, kwethno ne omi ting' mar rakruok kod ohand bunde kod gige lweny mamoko kamoting'o magina ma ok opuodhi, kedo kod ohand yedhe makelo mer, rakruok kod jokuo matuklu matiyo kod gige lweny mager, kedo kod akuo mar mwandu ma itero e pinje maoko, kendo kedo kod ohand dhano kod tije mamoko ma bende ne imiyogi gi jatend obila mag okwach kich DCI. Kodhi mbele nyakora Mgajuang, jatenda piny Kenya William Ruto timo limbe ne mokwongo e kaunti ma Kericho nyaka no chamu mar apis kaka jatend piny Kenya mar abich. Ruto manoten gi jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo buora ne nie piny owacho kata manie piny owacho osingo chopo kare singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde mane gimanyo mbulu e kuonde duto ma pachoka. Sa adek okinyi, jatend piny Kenya William Ruto nomulo lap ma Kericho Green Stadium e nyasi mar lam maduoko erokamano bang' yudo loch e yiero maduong' mokalo. Ruto noten kod jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko. E limbe no mokwongo mar Ruto e kaunti ma Kericho osingo tiyo ne oganda jo Kenya duto maonge akwede ka ok opogo jogo mane osire gi mago mane ok oriwe lwedo. We are going to make sure that we eliminate the feelings of marginalization because we have only one country to call home, and that country is Kenya. We will be faithful in the implementation of our plans that will transform our nation in all sectors. Bende osingo ya boma ma Kericho kotiyo kod piny owacho ma kaunti no kendo chogo tije ne rawere ahinya to bang' ur mosebed kigolo gi rawere ni masinde mag ng'wedo chayo osebedo kamayo gi tije. Tulijenga makusudi ile technical training colleges ambazo tumejenga katika kila constituency in the Republic of Kenya, imebaki constituencies 50 na tunasema kwamba tunaanzia hapo. Tunawapanga vijana wetu na elimu ya
za ufundi, teknolojia, taaluma zingine zikiwemo mambo ya kompyuta na digital space, ndio vijana wetu tuwapange na ajira. Bang piny owacho duoko piny nengo mbolea koa Sh6,500 nyaka Sh3,500. Jatend piny Kenya William Ruto singo medo duoko nengo mbolea piny nyaka Sh2,500 kochopo dwe mar 12 kaka achiel kuom yore mag bero pur e pacho ka. Tayari exercise ilikuwa inaanza, lakini tulikuwa kidogo na watu ambao hawakuelewa ni nini tunatafuta. Mimi nataka mwambie bwana governor, you will do your part and the national government will do its part. We will get at least 1,000 acres for the expansion of Oimore County. Ruto ywak ni sirikande noyudo piny Kenya kamarach mokalo ahinya yor ochumi ka koro singo bero ngima jo Kenya koriwo koda ka duoko piny nengo kit somo manyasani mar CBC. Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. Even as we run the process of reform of our CBC, we will make sure that education becomes affordable. Maen limbe Ruto marang'wene nyasi maduoko erokamano bang' donje apis nochako gi kaunti ma Kiambu, Nakuru kod kaunti ma Homa Bay. Koro mogiko wuok e limbe mar jatend piny Kenya gwenge ma Kericho. Koro wang'i ni to jatend riwruog Azimio la Umoja Raila Odinga timang'o. Jatend riwruog Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga owuok e pacho ka kodhi e piny India. Raila dhi e limbe India yore ge wuon kaler ma ochiw gi apis mare lero ne odhi bede piny India kata odhi bede piny India kuom ndalo 10. E milome ma ochiw gi jating dai mare Denis Onyango, Raila igeno bende ni dhi romo gi jokanyo manie sekta mar ohala mondo mi gilalre e wi weche mag dongruok e pinje Afrika. Raila chano limo boma ma Hyderabad kod Trivandrum mondo mi obed gi tudruok gi johala e wi dongruok e Afrika. Milome ne bende yango ni lalruok mar Raila Odinga gi jodito mopogore opogore ma India odhi timo kaka apisa mar riwruog Afrika AU marango weche mag dongruok pinje Afrika. Tokong'eyo mago motenre kod od bura nyakore mga juang od bura ikore mar chako dawo dhoji manyocha jatend piny Kenya William Ruto owalo ne lemo ma jotend migepe. Komiti mar jod bura 28 ikore ne keto gi e tago maliet mondo mi piedhgi ka bende giromo gi lemo ma nomigi. Kaka jafwambo mar Walt Nyambaga lero nwa moko kuom ng'ur to pod nitie wi lemo ma jotend migepe manoma walne Musalia Mudavadi. E kinde ma seche kwanore kendo nyiriri lwar ni chenro mar dayo dho joma owal ne lemo mag jotend migepe. Miti mar jo od bura 28 mochung' ne podho jogo ma owal ne lemo go ikore ne chako tich ayanga ka otelne koda spika Moses Wetangula. Moko kuom jokanyo mag kamitino ne osecholo pachgi wi lemo mar jotend migepe kage wacho ni lemono onge kod tenruok kod katiba ma pachoka ka moko wacho ni nyaka spika bing'adie wach. Kendo komono be nitie ka ende magiluongo ni Premier Cabinet Secretary magimiyo moluor Musalia Mudavadi. Wan kaka wang'iye malong'o kaluwore gi pend chike mano en kom ma ok chik opuodho. Pend chike ok oyangi omiyo en kom ma ok wanyal timo nonro kaka achiel kuom jogo ma jotend migepe. In the preliminary meeting, the Honorable Pio Wandai raised the issue of the Prime Cabinet Secretary, and we ventilated a bit on it, and the Speaker did indicate that he will give a reasoned ruling before we begin the vetting. Therefore, just be patient and wait to hear the Speaker's ruling as to that. But it's nothing that worries me. The Prime Cabinet Secretary's position is one of the 22 nominees in Cabinet. He will explain. That's why we have him tomorrow. He will explain the kind of job he wants us to vet him for. Jabich mokwonge list no moting'o ji 28 okelo kanyakla Musalia Mudavadi, Justin Muturi, Alfred Mutua, Aden Duale kachiel kod Alice Wahome mabiro rakore kod penjo motelo.
It is based on individual capacity. Some may make it, some may not, depending on how well they convince the committee, depending on how well their papers are, depending on their professional acumen, that gives them power to be able to perform beyond another person. So this is basically their time and opportunity to prove to Kenyans that they are capable, ready to take over the heavy task that has been given unto them. We shall consider all matters based on what is before us, but again, as you say, not based on public perception. Igeno ni kamiti no biro keto maino mar bidhruok mar jotelo, weche mag mibadhi kod kido mar jogo mowale wang jo Kenya, kod ponono chilo mieno mora mora. To wadhi time yo mowinjore. Ng'ata man kod gimoro momieni, kata momieno nyinge, machalo mibadhi, to nyaka ng'en kiny en kod tich matek ahinya. Kochakre kiny nikech ok wanyal kadha ji aweyai kamano. A vetting that is going to have a thorough scrutiny on the integrity and the issues that matter where it comes to management of our resources and the powers and authority. Ka odong mana seche to kamiti mar ji 28 mwidhi chuoye kom kod speaker Moses Masika Wetangula chako da odhoji abich mokwongo e list mar jok mogwel ne 10 migepe mopogore opogore. Penjo maduong' en ni to bende gin kod chia rang'iny kachiel kod bidhruok manyalo miyo gi thuolo mar telo ne migepe go. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ndaka proro koda chiel nyokoda mga juang bang sadek marotino chenro eno Oimore kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. Kamano kuom yie ma okiwewa kendwa nikech nwakwai ni bed kodwa chakruok nyaka giko. Aneno ka ote magu medo molo nwa namba wari 360 ka achiel koda ote magu mabendi wuoro e lai mag tudruok mag oganda kata social media. Odera Pablo wacho wach moro kabati. Wacho ni entiere kericha kiani bo yore lamo mar gwero kamano. Kata kamano wacho kanyo ni eno kwa jo Kenya ni kao wach gimoro. To watem kamano. Mwelo rito nyaka dakika mogik to gimo chako wuoro kende ni ka sani sirikal ywak ne joma ne gipiem go. Seche mano ywak ne joma ne gipiem go gin bende gin e sirikal. Koro wacho ni en kwe molando. Itie weche malich gi weche malich miwuoro. Koro mago nyalo bede malich miwuoro. Philip oye wuod homolo mar miadhi wacho kanyo ni ento romana mos ne Mary Atieno Charity Achieng Eunice Achieng giduto giwacho ni Ramogi TV chopo ne gi maber kata kamano wacho ni ento line ber kuome okolorne. Kabende haneno Tile Jawaya mar Nyakach Kabodho wacho ni ento line datiyo kendo okolor nandiko rachon kendo ji onego winj wach moloyo kawo gik moko manono. Rito kelo ywak nyako Ramogi. Odongo wuod min Otis kawuok ore Suna West wacho neno makare kendo kwayo ni wamed mana miyo gi weche manyien sa ka sa. En beda paro ni lai mare tie momiyo nyaka gesani onyalo neno Ramogi TV e yo makare. Kaso ka wang'iyo ka ng'ato bende wacho ni oneno akuwuok Sindo Mwalo Otis nyakwar nyawade kendo wacho ni gin gi minode iluongo ni min Beli. Gin bende gikwayo ni mondo mi oganda jo Kenya obed mana gi horuok gi chir kendo git mag tijegi magitimo yo makare mondo lokruok obine gi e udi. Mano kanyo kanya kwara Ambito mano kanyo Mondi ja Ndere Ligega Ugunja sub county sia county wacho kanyo ni winyo momondo ma yudo kudni. Wacho kanyo ni ento no mondo kumano line deti nyakor mga jongo kwa thuolo mayo matini kata kamano metudi kodo wantire Ramogi TV kanyo Facebook kachiel gari adeka auchiel nono namba maro kimachok nyiswa pachi kotendegi mago mwa ikoni otieno makawuono wayo matini kata kamano pura duo kod weche manyien. Be ing'eyo ni mabalang' makare mag riwruoge mag saga ni piny moloyo mag riwruoge mamoko machiwo omenda manyalo medo hola ni nyadiriyo.
Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Machiegni kendo nyakora Ramogi wadhi nyime koro wang'ade kendo wadhi nyaka e piny mar Uganda. Jatend piny Uganda Yoweri Museveni ogolo chik mar loro gwenge ariyo e piny Uganda kendo kumo wuoth madonjo kendo wuok e gwengego kuom ndalo 21. Yorno mar gayo landruok mar tuo mar Ebola e piny Uganda. E twak mare manyoro Museveni noloro bombe mag Mubende kod Kasanda mayudre masawa mar piny Uganda kuonde mawachore ni tuo mar Ebola nomuochie. Wuodhe mag otieno bende okum ne jodak makono kendo gibiro mana wuok okinyi kendo duoge udi ka opok ochopo kata pok piny oyuso. Museveni noyango ni ji maromo 19 osewito ngimagi nyaka ne piny ma libambano yud jatuo mokwongo ma tuo mar Ebola tarik 20 dwe mokalo. Kwa dhie weche mamoko nyakora mgajuanga koro wuok e piny libambano ma Uganda but ntiere sigana mawakilo mar jatend piny Kenya William Ruto kuonde moselemo noa kwano Homabay kata kamano Homabay no dhi mane timo arambe kabende noa kwano Kiambu Murang'a be nopo no waweyo komatin kabende Kirinyaga Meru Nairobi Kericho mago duto setime e limbego magoiro kamano. Bende parni mana ndalo mana okende kane poko chamo muma no chako gi gwenge ma Meru kama no wacho ni kopo ni obolo muma piny ni to nitiere jok mano gik mano dhi rakore godo.
Kawana nyabati nyakoro mgwadhi weche mamoko kuo isewinjo bati wach miwago mar jotich madhi e piny Saudia. Ka bende moko duogo kantiere wheelchair. Moko bende duogo ka gin maiti kendo wacho ni moko oseyudo sand. Kata kamano nitiere ote ma jagoro maduong' mar riwruok makelo ne dwaro mar jotich Kotu Francis Atwoli ni godo ewi wach ma kamano. Koro mogi jagoro maduong' mar riwruok mar jotije pacho ka mano Kotu Francis Atwoli onyiso jonyuol mondo bed motang' kendo kik giter nyithindgi manyo tije e pinje maoko magikone to gichwe isandogi. Ka oloso e gwenge mag Kwisero e kaunti ma Kakamega, Atwoli onyiso rowere ma pacho ka mondo kik ket geno gi e tije mag pinje maoko ka ginyalo tiyo kod lony margi e loko ngimagi e pacho ka. Atwoli bende oseyo kembe mamanyo ne ji tije pinje maoko kuom keto ich lach mbele maloyo ngima mag jogo ma bende tere pinjego. Okwayo jotich mondo mi oti kod piny owacho mar William Ruto mondo dongruok ochopie konde duto mag piny Kenya. Nisikize, I'm telling you. Na tumesema na hawa agents mara nyingi ni watu wa corruption. Wanakimbia corrupt watu katika wizara ya labor, corrupt watu katika ile inaitwa employment authority, corrupt hata wakubwa kabisa wanasema, oh, our people who are out there remitting, the remittances are in billions. Billions out of what type of jobs? ILO wants us to do decent jobs. Those are not decent jobs. Na mimi nasema kila siku usipeleke mtoto. Tena unaambiwa pereka mtoto. Iko mtu anaitwa agent anakuja. Huyo agent hawaji simu yake, hafanyi nini. Kuna Ufilipino serikali ya huko iko tofauti na hapa. Because wana negotiate government to government. Kama ni government ya Saudi Arabia, hawa serikali ya kule na hiyo serikali wanasikizana on terms. Wanapeleka mtu yao huko kuangalia hizo kazi kwanza. Mtoto akifika huko passport yake inapeanwa kwa mtu ya serikali yao. Sisi mtoto wetu akifika huko ananyang'anywa passport, ananyang'anywa simu. Riwruok makelo ne jopiny e kaunti ma Homa Bay dwaro mondo nywak pach oganda ma Homa Bay e chenro mag dongruok e kaunti no. Jakom riwruogego Matthews Owili kwa jopiny kaunti ma Homa Bay mondo owuog oko kendo gol pachgi ewi chenro mag dongruok e kaunti no. Ka omedo ni pachgi ni kod mbi mokalo chenro duto mag dongruok ma ibiro ketie budget mar piny owacho mar kaunti ma Homa Bay. Jotelo ne oloso e seche mag romo margi mane gibago e boma ma Homa Bay. Dwaher mar jiwo gavana mawa manyien kuom kelo kido manyien mar gombaka kod oganda. Mateni wang'ni idhi nywand pach oganda e weche mek telo kod dongruok e yo ma kaka osebede kaka riwruoge ma ok ti kod sirikal. Kendo akwayo jopiny ni wang'ni wuog oko te chakre sub location nyaka ward level mondo ugol gigo monego timnu e county ka kuom higni 5 mabiro. Tudre uru kod assistant chiefs kod ward administrators marwa kod MCS mondo ung'e ni to MCA nochika ng'o monego timnegi to governor be nochika ng'o monego timnegi to ariw parogi e ward level ka mondo ang'e kaka wanyalo biro gi chenro mong'ith. Koro CIDP ni menyu molosi madwa ng'iyo ni to ang'owa gin dongruoge mage midwa tim Homa Bay. Koro adwa kwayo jopiny ni ikelo gini ne un mondo mi ugolie pachu. Gol pachi kendo jotelo mochung' ne weche mag CIDP temuru mondo mi wachak gi piny mogik kabisa ma en village. Nitie ji masamoro ok odhi sikul to gin kod rieko ma ging'eyo. Gisebedo kanyo, gisebedo ka gipuro, gisebedo ka gitimo gik moko. Koro migi thuolo mondo migi gol pachgi. Kendo wan wa champion weche mag inclusivity. Obed mine, obed youths, obed joma nigi ng'ol mopogore opogore. To wakwayo ni sama waloso CIDP machakre mano sebedo launched gi High Excellency the Governor. Wakwayo ni weche mine, weche gender te obed okete budgets gite. Koro kwayo wa en ni mondo wakadh chike mek lokruok mar kor lwasi mapiyo. Nikech wang'eyo the last assembly ncha nokadhe to wantiere stage mar bill. Wakadh bill no mondo wabed kod chik mal rito lokruok mar kor lwasi. Mar ariyo ko wan gi chike gi to chike gi dhi konyowa mar ng'iyo kaka onego bed ni wayudo omenda mawuok oko e pinje mamoko ka, mar ng'iyo kaka onego bed ni wadonje e loso weche mek lokruok mar kor lwasi. Nyokora mogi nyalo paro ni kech kata ngaji podo go tache thoth counties na pacho kanya madhi counties prario gi wiye bati
ka bende koro oganda temo mondo oyud yore minyal medgo yuto mar chiemo e piny mangima. Odiochieng' ma kawuono piny ngima yango odiochieng' ma bende mar medo chiemo kata kit chiemo minyalo pur ma mondo mi oganda kik bed kech. Pare ni magi biro kaluwore ni nitiere lokruok chal mar kor lwasi ka piny owacho mag pinje mopogore opogore mag kech osedonje. Temo timo duto manyalore mane ni oganda obedo kod chiemo ma ginyalo yudo. Kata kamano gima duong' sani en ni to bende ji nyalo yudo chiemo moromo. Moko kuom jolony e weche mag pur nyaka Ramogi Juang koni tiyo kod kodhi momedi nyinyo kata GMO nyalo kelo fuong'ruok e nok mar chiemo mokwako thoth gwenge ma pacho ka. Ma biro e kinde ma piny ngima hingo chieng' mar kedo kod kech kendo jiwo medruok mar chiemo e piny mangima. Judith Omondi miyo waler. Piny Kenya osebedo kod kech e thoth gwenge kuom thuolo mohew dweche 3 mokalo. Penjo osewuok ewi ka bende ting'o oko kum mar kodhi momedi nyinyo kata GMO nyalo kelo fuong'ruok e nok mar chiemo e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono ma piny ngima dhialo e chiemo makare ne oganda, jopur bende oriwore mar golo pachgi. Methods mang'eny ma ji tiyo godo e community ma be wan be kawuono wagoe wang'wa waneno ka gitiyo gi compost manyiwa e loso chiemo ma wachamo. To aneno ni en chiemo maber moingo GMO manyalo bedo ni nyalo grow piyo to kelonwa tuoche ma wakia kamoae. En gima jok moko wacho no ber, researchers moko wacho no rach, koro wachung' kanye kaka wan jopiny. Koro gima nyalo encourage en ni jok matiyo gi compost wati gi organic manyiwa nikech waseneno gi wang'wa gima nyalo timo e puothewa gi chiemo mokelo. Paro ni opogore gi pach jalony e weche pur. Chris Ojieo ma en jalony e weche mag pur koni nitie kute mamako cham e puodho ma GMO ema nyalo thiedho. Kungu moro ma bende osechamo oduma ma kizungu dende ni fall armyworm. En kungu moro mopogore gi kungu ma green machon cha. Kungu ma green machon cha ne dende poth to ma chalo yuo. To kodonjo oduma to dig mogol moketh kabisa. Mago weche ariyo kuom oduma. Wach machielo kuom oduma ing'e kayongo. Kayongo no osebedo kochando wachanda to gima solution onge. The only solution ma wan go en timo genetic modification. To ka ok watimo genetic modification mawacho ni to fall armyworm nyalo biro maywer piny te. Kungu nyalo biro maywer piny makoro waonge gimoro mamonyo. Jopur koni chiemo osedok piny kaluwore ni koth onge, ka bende thoth gi onge rieko ewi gigo ma ginyalo tiyo go e kinde ma koth onge mondo pod gika cham makare. Sani ok wanyal ng'eyo ni koth biro chweyo seche machalo nade nikech thoth jopurwa orelaye e weche mek koth. Ka sirikal be nyalo konyowa e timo yore mek irrigation mondo kik wategemea koth. Jopur mang'eny tiyo ka ok ging'eyo yore makare mag pur kendo gigo monego gitigo e yo makare mondo pur ochop e kiwango midwaro. Mano osemiyo wadok chien kendo wakwayo ni sirikal komakore gi migepe mopogore opogore omed puonjo jogo manyalo konyo jok ma iluongo ni extension service officers e ground. Jalony koni pidho cham achiel e puodho higa ka higa bende nyalo kelo midhiero ne japur. Kibed japur ma ndalo duto e puodho achiel in nyaka ipur mana oduma. Ma e puotho en puoth oduma to higa luoro gi higa machielo en mana puoth oduma. Seche miketo oduma e puodho achiel ni anwoya imedo tuo oduma no medo bedo mang'eny ma chieng' machielo koro ojok no lwar kuomi to ywero odumbi te. Bed ng'at manyalo bedo ni opidho oduma to niye gi alternative moro mar oganda kata rabuon kata gik mamoko ma koro inyalo timo go rotation kata intercropping matiende ni mix gi. Bed japur ma bende nyalo paro kuom kata animal production. Tarik 16 mar dwe mar 10 higa ka higa itiyogo mar paro ne oganda e piny mangima ber mar chamo chiemo makare kendo kedo kod kech gi oro. Judith Omondi, Ramogi TV. Pod wane weche motende kod mago mag pur kendo kor wang'ene gwenge ma Migori kocha to jopur wacha go Migori kocha oyudo ni jopur ma koro sani e kaunti ma Migori koro tudore kod riwruoge ma ok mag piny owacho nyaka Ramogi e jiwo tie mar chiemo e gwenge makono. Jopur go geto neno ni pur obedo makare kendo yuto obedo mabup. Mana kaka miyowa ler kod jafombo marwa ma Migori Juma. Nok mar chiemo en midhiero no ma okwako gwenge mathoth e piny Kenya. Kaunti ni ma Migori bende koro kowe oko. Kaka yo mar neno ni chiemo bedo ma oromo
jopur mopogore opogore osebedo kod tudruok kod gi mopogore opogore kaachiel kod kuondego mag tiegruok e kaunti ni ma Migori mar ting'o malo sektano mar pur. Tuliweza kuungana na Kendege College ili tuweze kuangalia ukulima umefaulu, kwa sababu mimi kama upande wa practicals, unajua kuna wale wanafundisha theory na wale upande wa practicals. Particular region can suffers serious drought, and at other times there will be excess rainfall, and therefore having to balance the drought and the rain at the same time requires special knowledge. Jopurgego ma Kurie Isa ni koro donjo e tudruok kod ka tiegruok no mar Kendiege mane wechego mag pur koro ting' malo kendo kochieo moromo koro wuok e gwego ma Kuria. We are working towards educating the community on food production. Tumeshirikiana ili tuone kilimo kikifaulu, kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo. Ka okalo kuom tudruogni, jopur e gwego ma Kurie East dhi yudo tiegruok mopogore opogore ka okuom jolony ma bende wuok e kar tiegruok no. We have beekeeping, we are doing a cereal farming and as well as horticultural farming. We are trying our best to mold our trainees to be the best in the market. We've referred so many to various trainings and training centers actually, and sometimes we do encourage them to come and learn something. Ka okalo kuom tudruokni, jopurgo koro osechak tiegi e yorego mag pidho kich, olembe kaachiel kod bando. An aspect that we have chosen to work closely with Kenan is apiculture, in which we have kept bees and we aim to produce honey. Kar tiegruokni ma Kendiege bende koro oseketo tenge puothe mopogore opogore ma bende koro jopur nyalo limo mondo gisom paro kuom jolony. Having adopted food production or agriculture, I would say that the impact to community is quite positive because one, we have endeavored to have demonstration farms in which we invite the community to come and learn practical lessons. Tudruok e kind jopurgi kaachiel kod ka tiegruokni koro igeno ni dhi ting'o malo wechego mag pur ma bende dhi neno ni chiemo koro gol moromo e gwego ma Kuria East. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuonde opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Kitiyo makare gi modhi mag pien dendi to nyalo mono gi donjo e pien dendi makare, ma nyiso ni ok gidhi tiyo e yo mowinjore. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio.
But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those instincts, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina ni Helen kutoka Western na nimeshinda, na naambia tu hao wengine wenyewe wanashiriki nayo watashinda. George Dongo kutoka Katanga, na mimi nilikuwa nimecheza Major League Jackpot. Mimi ni msidi wa 150k. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.